Chiweuru malo okinyi ma kawuono. Wadhi kama chiele kaunti ma Migori, kama yudo kar kanyo ni moko kuom oganda e kaunti ma Migori pod yudo pek e yudo thieth koda kata ng'eyo chalgi kotenore kod tuoche mago kaka kansa, tuo sukari kod mamoko nikech bor mar osiptal kod nok mar omenda. Jafwambo George Juma miyo walera. Piny owacho osebedo ka temo keto tim chenro mane ni oganda duto oyudo thieth makare, chenrono ma idendo kaka universal health coverage. Kata kamano, pod nitiere oganda mathoth e kaunti ma Migori kaachiel kod Kenya mangima pod yudo pek e yudo thieth. Ok ji te manyalo yudo thieth e kor gweng' ka. Iyudo ka ji te sani onge NIF manyalo konyogi mondo giyud pim mar tuoche magin go. Jolony wacho ni yo ma piny owacho mar Kenya keto e tim chenro ni mar neno ni oganda duto bedo kod yot e yudo thieth pod nitiere kod nyawo. Kang'iyo kapimo gi pinje mamoko masedhiye, tayudo kapok wachopo kuro. Nikech nitie pinje moko ma kituo tek ni ituo, tidhi adhiya osiptal, tithiedhi moko ng'ini en ang'o. Ma ng'ata inyalo thiedhi. To sani yudo ka nitie jomoko e gweng' kaka joma ok ti, gionge insurance, health insurance. To kidhi e osiptal kata osiptal miwacho ni thietho nono, inyisi ni dhi register. Ti register gi pesa. Insurance bende nyisi ni mato kwa cover, mae mwa cover. Oganda mathoth pod yudo pek e yudo thieth kaachiel kod ng'eyo chalgi ka otudore kod tuoche mopogore opogore ma oting'o kansa. Most of women are suffering. People are suffering in silence. We have different lifestyle diseases that are affecting this community, like pressure. Mambilo ya program mondo jowa mawabedo go obiongi kaka ngima gi chalo mondo gikaw step machon ka ginyalo rito go ngima gi. Maya osememo kuom oganda odak kod tuoche dendegi tok gi ng'eyo kendo thothgi fwenyo ka koro sa osedeko. E okang' mar chiwo n'oganda thuolo mar ng'eyo chalgi, riwruogno mar joma mine ma ong'ere kaka Chumambili Sisters ka otenore kod mbalariany Marongo ne obago chenro mar thieth manono ne oganda e gwenge ma Kakrao e subkontino ma Suna East. Wanyalo ng'eyo chon neno signs mag tuoche gi kabiro to gi kaka wanyalo ritogi. To kata koyud ka wan kodgi, yo ma bende wanyalo thiedhogi godo kendo kaka wanyalo ritore mondo wadag gaming'a. Koro waneno ni mondo watim gini ne community wanieri. Gikelonwa kony mar pimruok ma ng'ama opimore to ng'eyo kaka koro dende chalo. Nitie kaka onyalo kawo action koseyudo ni en gi gimoro machando kit dende, onyalo kawo action koro onyalo dhi thiedhore molo kano ling to kia gima time. To kawuono mine gi oneno ni mondo wabed gi gweng' maber, ma tuo tine, ma ji ng'eyo chalgi, gikelo program ni. Jakoma ruogni ma Chumambili Sister Judith Mwangi wacho ni giseyango ne nitiere oganda mathoth ma odak kod tuoche tok ging'eyo nikech ok gisebedo ka gidhi osiptal. Mondo wapuonj ji mondo odongre ong'e weche mag rito ngima. Rito ngima nieri wayudo ni nitiere tuoche ma ji odak godo e dendgi. Riwruogni mar Chumambili Sisters ka otenore kod mbalariany Marongo wach ni gidhi nyime kod chenro ni higa ka higa e kor gwenge mondo ko gimi oganda thuolo ma yudo thieth. George Juma, Ramogi TV, Migori. Koko kaunti ma Migori nyako Ramogi jwang' apisas mawuok e migawo mar thieth, migawo mar pur kod